muna wach ni weche malit go kora tieko makmana neno ni kawuono kono odiochieng' maber kodwa ka familia moro dwaro ratiro bang' nyathigi ma jahigni 6 wito ngimane ei swimming pool mane e hotel mar Sun and Sand man machiegni gi kaunti ma Kilifi. Me tok jatij hotel no kawo nyathino mondo mi gidhi gitug godo. Kaka jafao marwa Otieno Daniel lero, moko kuom jotij hotel no osemaki kata obedo ni owegi thuolo e yor rambon. Nyuola to kod osiepe mar Dylan Waweru masani familia mare ne gilit kod kuyo e hotel ni ma Sun and Sand manie kaunti ma Kilifi. Ringre Dylan ne odi swimming pool manie hotel ni kalore gi familia mare. Jatich moro e hotel ni nokwayo nyathigi mondo mi gitugi e kinde nyasi mar Pasaka. Mokwongo min mare ne odagi, to kata kamano tok jatijno ne singo mar rito nyathino makare ne oyie. Bang' kinde machuok noyudo wach ni nyathine ne owito ngimane e swimming pool no. The lady who came to pick my kid, she said that she had already finished entertaining the kids and he asked them to come back. My question is, why did she bring them back to me? The way he picked the baby, why didn't she bring him back to me? They have not even marked the pool. There is nothing to show the difference between a baby pool and an adult's pool. It's just total confusion. No one cares. Not even staff are passing around there to check on what the babies are doing. Familiani korosa yo tijo telni kuom yulo e tijigi e seche ma pisas magobila oseyango masirani kendo lero ni jotije 4 magotelni osemaki. Kata kamano no wegi thuolo e yor rambun e kinde man nonro dhi nyime. This is not just an incident that can just be brushed off because it is pure negligence. And the justice should come right from the top management to the very little lady, the one that actually neglected and caused the entire incident. There are no lifeguards. There is no one to attend the babies at the pool. It's like they don't feel the value of children. It's like you just come, pay, go home. We will not take care of your children. It does not concern us having your children around us, which is so bad because we are paying the pool. We paid for our babies to come and enjoy, only to be given a baby who is dead. DCI are handling that case. So by yesterday, tulikuwa na mpaka jioni walikuwa naye. Ile watu waliachiliwa on bond. Yes. Wale watu wafanyikazi ya hiyo hoteli. Okang' marwa mar yudo ler kuom jochung' mag hotelni ne ogore e lwanda ka jatije margi Benson Wambui manosingo mar chiwo ler ewi wachno nyaka sani pok omiwa duoko. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.